E wechego mamoko en ni jalup jatend piny Kenya Ngire Abraham Kithure Kindiki kaachiel koda jatend kweth mathoth e od bura mamalo manindo Kimani Ichung'wa koro gi e kinde niendi owuok ochung' mosuo koda Rigathi Gachagua magiyango ni en jatelo ma timbene ok ni kare kendo ok osebedo ka koro ne timo gik moko e yo makare e kinde mane entiere e apisi. Ka gitwak e masawa mar piny Kenya kata Central, jotelogo eko oyango ni Gachagua ne otimo timbe moko ma ochido omiyo koro gi e kinde niendi owek wuondore ni koro eka ohero oganda jo Kenya to kinde mokalo ne ok odwar negi ber ka Kindiki to jiwo rowere mar mondo mi kik yie ti kodgi koda josiasa e muocho tulo ka ojiwo ni kaka piny owacho gin to gidhi pedho mana chenro mag dongruoge ma gisechwalo ne jopiny ka ochopo e yiero ma higa manyien kendo en kod adieri ni dhi dog yiergi. Wewe umekuwa naibu wa rais sasa kwa muda mfupi kuliko yule alikuwa hapo mbele. Hatujakuona ukitukana kiongozi mwingine yeyote. Yule alikuwa hapo awali alikuwa anatutukana sisi viongozi kutoka asubuhi mpaka jioni, na vitisho na kutuuzia uoga. And I want to tell him because naongea sasa nikiwa nyumbani. Sisi wakati walikuwa naua, unatia wasichana kama hawa mimba. Mimi naelimisha wasichana, wewe ukiwatia mimba alafu unawaua. Shetani ashindwe asishindwe? Shetani ashindwe asishindwe? Kunea. Sasa mimi nataka niambie Gachagua mchana hadharani, wewe umeua wasichana, umetia mimba sababu unaogopa bibi yako, unaenda unaambia msichana atoe mimba, mwenye alikataa mkaua. Wa pili 2023 mkafanya forced abortion akakufa. Your day is coming, my friend, siku yako inafika. Hauwezi ua watoto wa Kenya bure. Kana wewe umetukanwa, na sasa ukiona mtu anajaa hasira kila mahali anaenda, oh, one term, oh, Kasongo, oh, sijui nini, sijui Kimani Ichung'wa amefanya nini. Wachana na mimi wewe. Tofauti yetu na wenzetu ambao wanazunguka wakitumia vijana ni kwamba sisi tunajaribu kupunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi, vijana ambao hawana matumaini, ndio Kenya yetu iwe ni nchi ya kuendelea. And I want to say without any fear of contradiction that the time for politicians who have seen young people not as a resource, but they have seen young people as goons, as hecklers, as bloggers, and as voting machines. The time is up for those kind of politicians. Nimesema ya kwamba muda wa wale watu ya siasa ambao wanaona vijana wetu kama watu ya kupigana vita, kama watu wa kuhongwa kufanya siasa ya makelele, kama watu wa kuenda kufanya blogging na kama watu wa kuwapigia kura, wakati wa hao wanasiasa umepita. Going forward, ile mashindano itakuwa Kenya ni nani ako na maono tofauti na bora kuliko ule mwingine.